Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar. Kawa wacho ni ngima en mwandu, iluonga ni Ruth Otieno. Penj laktar ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya wacho ni thieth mantiere machiegni kodi. Yud chenro mag thieth mitimo ni oko mong'ere ni outpatient, marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore. Kaka neno laktar, pim mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang', kanyakla kod jolony mag thieth ewi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore gi minyalo timne gi bero wadeno ni physician, laktar mar nyithindo pediatrician, laktar mar nyodo mag joma mine gynecologist, laktar mag tuoche nyarogno wanyalo luongo ni urologist, laktar molony ewi tuoche mamako pien del, kogno kachiel kod yier dhano wadeno ni dermatologist, kod laktar molony e weche chiemo wadendo kacha ni nutritionist. Magi duto te idhi yudo e bad kad od thieth mar Equity Afya mantiere machiegni kodi. Equity Afya wadendo ga pile pile ni your caring health partner. Akaw thuolo ni mondo mi arwak wendo wa kendo daktari marwa. Ubonyiso ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kokwa ketho kinde kata matin wadonje laktar achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Koro an iluonga ni Fredrick Otieno Nindo, an jaseme kakelo. To kama tiyo Equity Afya. Kidwa yuda tibiro Equity Afya Ongata Rongai. Kibiro kacha tibiro yuda this time. Seche moko be inyalo yuda e branch moko. Branch kaka mane? Nyalo yuda Nairobi West, kendo inyalo yuda kata branch ma town mar Moi Avenue. Mago te ibiro yuda. Koro an iluonga ni GP General Practitioner. Mano tiende ni athiedho, aneno ji te, chakre nyathi gi mama moting'o ich, gi joma dichuo kata gi joma nyiri, nyithindo ji te ang'iyogi. Paso kaka kanyendo to anyalo gine decide ni idhi kanye. Kanyalo tieko ni kanyendo to tieko ni kanyo. Kadwa timo any test madwaro timo ni. Nikech Equity Afya wantiere gi everything. Wantiere gi ultrasound, wantiere gi scans, wantiere gi area mar dokteche mag wang', mag it, mag duol, waluongo ni ENT. Ineno? Wantiere gi specialist gite. Koro kantiere gimoro maneno ni daktari maduong' dwaro mondo ne, to be aketo ka aluonge oneni. Kamane kaka wan. Erokamano ahinya kendo amor ni lero ni thieth kata konyruok inyalo yud ka Equity Afya. Kapo nono ni jatuo biro ka Equity Afya tinyalo timne magi duto te tests mopogore opogore inyalo timne ka Equity Afya. Kawuono aher mondo wagoye mbaka kotenore kod weche mag nindo. Nikech ng'eni ji wacho ga ni onego beni tiyo matek, onego beni tiyo gi seche ni eyo maber, kik iketh sa kata matin. Koro jomoko paro ga ni nindo en ga ketho sa. Seche mowacho ni ng'ato onego beni nindo, wawacho ang'o chutho. En pielruok apiela e pien koso en ang'o chutho e dhou kaka jogo molony. Koro erokamano. Ka wacho about nindo mokwongo en very important. To kapok wawacho importance mar nindo, berne wawach ni en ang'o. En state mar physiology, state mar del katiyo maber, waluongo ni physiology. Makoro in kamoro isim, okinen, okiti, lakini pod ingima. To okiwinj gik madhi mbele e gine aluorani, lakini pod ingima. To en very important. Kiyie anyalo nyiso ji ang'o mi wadwa ni mondo ji oninde. En mana ni adwa ni mondo mi imed tielo kanyo maber ni intiere isim ingima, okinyal winjo gima timore e aluorani, to fuoni mag dendi kaka dundo to gwecho, remo ringo kaka onego beno ringo, obwongo bende tiyo, del to tiya to ino wuon okinyal ng'eyo gima dhi nyime e kit ngimani. Ang'o momiyo ji onego beni nindo? Kata ang'o momiyo ji nindo? Wadwa ni mondo ji onindi, nikech kamane kaka ne Nyasaye noloswa ni mondo wanindi, to wanindo nikech ang'o? Sama inindo, dendi yweyo mokwongo. Dendi ka ne liet, odok piny. In fact, odok piny gi 1 degree mondo inindi. Ka del ne odhi malo, koro odok piny, temperature no odhi piny. Namba 3, gine memory mari. Kinyalo paro gik manotimore. Wach ni ka ni wuoyo gi ng'awo gigeko, memory nendo dwaro ni mondo ogol kama en present memory, odwaro ni mondo okane kamoro makidware, waluonge ni long term, chieng' moro kidware, to inyalo dhi iyude ti itiyo kode. Waluonge e dhowa mar dhum ni consolidation of memory. Ineno? Kinindo to kituo, to wadwa ni mondo ibiro neno ka daktari wacho ni ok odwa ni mondo idhi tich kuom ndalo 2. Ibed gi bed rest. Adwa ni mondo ibed gi bed rest. Nang'o? Mondo okonyo dendi mondo repair. Ineno?
okonyo dendi mondo repair, mondo dendi ogine no changi. Kata ka wamiyi yath, yadhno ok nyal tiyo maber kapok wamiyi chance mar nindo mondo yadhni oti. Ineno? Nyathi mondo odongi. Ineno? Waluongo ni growth hormone. Growth hormone en chemical ma dendi gologa sama inindo. Mondo nyathi mondo obed maduong', to oyud kilo, to obwongene bende omedre, nyaka onindi. Ng'ata ma tiyo matek, kata ng'ama nie skul, onge gimoro ni isomo seche 9, isomo gotieno te, ni transnight. I-transnight, kibiro dwaro, nikech memory nendo pok okano. Kitemo dware to ok obi. Coordination, mondo kik iyud accidents, ibed alert, ine gik moko mageko nyalo timore mana kinindo. Eka obwongoni nyalo tiyo maber, eka nyalo coordinate gine tiendi, coordinate lweti, coordinate chunyi kaka goyo gang'o. Ka ok inindo maber, inyalo bet gi tuoche kendo, kaka mage blood pressure, nyalo bet gi tuo mar chuny, gimoko geko bro wacho moko mang'eny. Manindo en gima dwarore, gima important kuom ngima dhano. Dhano duto te, koro kik ine ni seche ma inindo ni ketho sa. Ooyo, nindo ok en ketho sa. Ni wantiere kod picha moro ka ama bende ne nyiso kidienje mopogore mag nindo ka kuma antiere, nikech debe ni seche ma ng'ato opodhe pien cha, nindo en express koso nitiere circles mopogore kaka waneno ka adwa ni mondo mipimnwa kitiyo kod chart ni kati nyiso gima timore e level ka level. Aneno kacha N1, N2, N3 kachiel kod moro no ibo nyisa ni enang'o. Okenge gi to gikaw thuolo marom nade mondo miwuoge N1 nyaka N2, from N2 nyaka N3, kamano machiegni. Ero kamano. Koro kineno kaka ng'ato kaka nindo kama ma en sleep cycle. Koro kichako nindo, nitiere kaka dendi nitie. Kichako kabisa, REM niendi en bang'e. Wan ga nigi 4 stages mar nindo. N1, N2, N3 gi REM. Magi gin non-REM. To REM tiende nang'o? Ma en rapid eye movement. Wang'i nitiere kaka ringo ng'wech sami nindo. To ma indi en mogik koni. Koro ichako gi nan. Ma nindo nitiere levels 4. Nindo ken level 1. Gin 4. Koro kidonjo, ichako donjo, onyalo kawo gimoro kaka dakika 7 kama indi nyaka dakika 10. Kikibeda ahinya nyaka dakika 20. Ineno? Dakika 10 nyaka dakika 20. Idonjo e ginene. Mano N1. N1 to tin. Otimore mana matin, dakika matin niendi, to inyalo duogo kata idhi mbele. Koro kidonje N2 ka endi ni, mind en sleep, inyalo yudo ni okaw almost half. Inyalo depth mare, inyalo yudo ni okaw almost half mar sleep no. To okileki kata. Neno, okileki, lakini nitiere gik moko timore ka endi, sawa? Basto kia kanyendo kendo idonje N3. Mind ok inyal kata ka ng'ato wuoyo ok inyal winje. Ka inyalo winjo ng'ato gi mabor matin. Emo miluonge ni light sleep. Light sleep. Inyalo winjo gik moko ni, lakini pod inindo, ni ok ininde tinindo. Ka indi koro idonje deep sleep. Ineno. Baso finally kidonje deep sleep, nire kidonje REM, koro ka indi ma gik moko timore mang'eny. Ka indi ma wadwaro mondo memory mondo olos maber. Koro kendo kichiew kendo idok kama. Idok kama indi mondo iduogi chiew. To ok inyal chikori. Ni chikori N1 tidonjo N3. Kata iya N1 tidhi iya idonjo N1 idhi N2 idhi N3 baso idonjo REM baso kendo ang' iduogi. Seche ma pod in kanyo no ni lero nwa kacha ni N1 thothne nyalo kawo dakika matin kaka dakika 7, kato N2 ma en light sleep ni wacho ni okaw ga nus mar nindo mar ng'ato. En light sleep nyalo winjo gima timore mabor to nindo teri. Ma athoro kawo ga thuolo marom nade ma chiso ni dakika 7 kodhi ahinya kik kal dakika 20. N2 ni okaw nus mar chat ni. Tiende ni onego beni odhi nyime koro givari kuom ng'ato gi ng'ato, nikech dhano be opogore. Lakini quantity mar sleep nendo nyalo yudo ni oduong' matin nikech koro ka ginene koro ka odonjo to vary from ng'ato ka ng'ato. Onyalo kawo 25%, 30-40%. Nyalo de kamano. Ma oluwore kuom ng'ato ka ng'ato depende gi ng'ato. Gima owinjo kacha ni nindo en gino mochuno, en gino madwarore mondo mi gik mang'eny otimre e del. Wachaka twagni to yienwa mondo mwakaw yueyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo wang'e ne ni to seche ma ng'ato nitiere deep sleep ni en ang'o matimore e kit ngimane. Kato seche ma ng'ato dhi e REM ma bende wacho ni memory gigo ma samoro ne timo kata mana iromo godo odiechieng' ikawo tikano chien e obwongo ni manyiso ni bang'e gibro konyi. To seche minindo ni gin ang'o gini monego bedi kata onego bed ni ichalo nade. Nindo onego bedi ng'ato nindo marom nade otieno kotieno. Kik idhi mabor nyaka Ramogi Ajwang', kik isudi.
chando mano vumilia zako kununele wakosa pesa vumilia Dial *487*3# to get this song. Bende inu wi bere diet. Ere karan. Nyisa uru. Inu wi bere diet. Ere kaka karan nyalo chopo ka. Nyako ni ringo neko. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Nindo nitiere koda levels kata stages ang'wen. Stage ka stage nitiere gi gino matimore. Kanyo e kama ne mako godo kane wadhi e yueyo. Adwa ni mondo mi koro daktari wa odhinwa matut matin e gimoro amora matimore e stage ka stage mondo mi ing'e ni e dakika 7 mokwongo, dakika 10 mokwongo ni ang'o matimore. Dakika adi kata ang'o matimore e stage 2, stage 3 kachiel kod stage 4. Adwa ni wachak gi ka nikech aneno ka stage 1 nisipimonwa ni en kama ichako nindo kind dakika 5 dakika 10. Koro wadonje stage 2 kacha mabede gik moko koro chako timore e del. Inyalo chung? Anyalo chung ang'iso. Koro wacho ni kani chako e stage 1 endo onyalo kawo dakika 8 7 nyaka dakika 10. Koro kanyendo ang'o matimore in yani ni nindo to yani ni ok nindo. Kineno odhi mos mos kamano. Kidonjo stage 2 kaindi koro dendi dwa duoko temperature nendo odoge piny. Nyaka temperature dog piny. Temperature nendo nyaka dog piny eka nindo no maki. Basto chunyi no bende goyo ne nyaka odog piny. Kaka adundo gwecho. Adundo gwecho odog piny. Ineno? Kodog piny pressure ni bende otero piny. Ineno? Kawa kanyendo nitiere ang'o? Nitiere kaka brain nitiyo, odwa tiyo mondo okan gik moko ka gi kacha, but nitiere wave mochako golo. Ka nitiere ka indi to koro o prepare mondo donje stage gine stage 3 cha. Sawa? Koro ko donje 3 kacha ande muscles ni gine waluongo nade leche mag dende. Leche mag dende gendo kichako relax kabisa. Koro onge gwecho gango. Ineno? Pressure ni sanendo dok piny, yueyo bende wadwan mondo dok piny. Ineno? Koro idonje deep sleep. Deep sleep and kitieko kabisa koro en memory. Wadwani mondo memory obed strong. Memory obed strong, gik mani paro kanende mondo obed strong, manende kaka wakano gi chieng' mibiro dwarogi tibiro tiyo kodgi. Erokamano ahinya. En stages ang'wen. Stage mokwongo kaka olero nwa, stage mar ariyo temperature kata liet mar del dok piny, kaka adundo gwecho bende chako koro dok mos mos, kaeto obwongo bende chako golo spindles, tiende niya koro obwongo dwani mondo mi ochak tiyo yo makare mondo mi chak nindo. Kaka daktari nolero nwa ni stage mokwongo kawo dakika 5 dakika 10, mar ariyo ni kawo dakika 20. Kaeto stage mar adek ma koro chal ka gima koro itho isim mana kaka ni daktari pimon wacha blood pressure kachiel kod kaka dudo gwecho odoka piny kabisa. Kaeto kanyo ema koro nindo bede mapek mogik. Stage mar ang'wen wachonwa kata ni ka koro obwongo chak bedo active, dendi tok ti to obwongo bedo active. Kaeto wachonwa kata ni dendi koro ok nyal sudo kata matin, ok nyal chapni to bende ema koro lek bende ponono ni ng'ato ok nindi. Ang'o madhi timore ne ka ok onind e yo makare kata seche mowinjore? Koro ka ok ininde seche makare kata ok inind seche moromo, wabiro chako gi alertness. Ok ibi bet alert kata gimi itimo. Wacha ni inindo seche 3 kende. Kata kidhi e tich gik moko itimo, ilwara gik moko nikech ok coordinate maber. Obwongo ni ok mak gik moko maber. Ineno? Chunyi goyo matek nikech no ok oyudo time ma at least odoge piny. Ok ni oyueyo kabisa ni osim, lakini at least odoge piny. Pressure donje. Ineno? Inyalo yudo koro tuoche kaka diabetes biro chako donjo. Ineno? Nikech systems ok ti maber. Memory mari ok ti maber. Gik moko ing'isi kema imix mana gik moko. Ok inyal kata paro gik moko. Ineno? Magi ekite gik moko matimore e dendi ma wakodwa ni mondo timre. Gima wadwa ni mondo idhi mbele at least inindi. Ka en nyathi dongo ne ok dhi dongo maber nikech obwongo ne ok dhi bet maduong'. Hormone mar nindo ma waluongo ni melatonin hormone mar nindo mar melatonin kata ok yud time mar golo. Koro growth hormone bende sama igole ga sama inindo, koro nyathi nendo ok nyal bet maduong'. Koro en nyathi ma nyadundo, nyathi matin, kitimo wacho ni wait for age.
age ni nyathi, for example, nyathi nigi 2 years to chal gi nyathi ma nigi dweche 5 kata dweche 6 nikech otin ok odongi. Ineno magi te. Koro magi ema dwani mondo ji mondo onindi. I-coordinate, inyalo coordinate gimoro, inyalo paro gik moko maber, to chunyi bende mondo odoge ogo maber, tuoche moko waket piny. Nyaro kata kidneys ni kaka tiyo gibedo affected gi nindo mari. Aneno ka bende kikelonwa picha maber mokalo kata gima timore ne ubongo ni seche ma inindo, mana kaka isepimonwa no, gina kaka wanene ka ni nitiere kaka ubongo bende golo chilo ma nyalo bedo e del, clears out harmful toxins seche minindo, mana e seche ma obongo time mano. Mako kinindo to obongo ok nyal golo chilo mantiere e del. Kaito seche minindo maber iboyudo ka itiere kod appetite mar chiemo. Kaito bende pachi biro tiyo e yo maber. Jone go bende nindo kuom thuolo marom nade, seche adi kata dakika adi otieno kotieno kata seche ma ng'ato ninde? Koro depend, wawacho ga ni it goes with age. Ineno? Nyithindo ma wanyalo wacho ni nyathi ma pok odhi preschool 3 years to 5 years, kanyeno odwani mondo ginindi between 13 to 15 hours. Odwani mondo gini around that, at least around 13 hours. Kagichako dhi school koro 5 years nyaka chopo class 8 around 18 kanyendo, odwani mondo ginind katin kabisa to 9 to 13 hours. Maneno wacho ni in 24 hours. In 24 hours, ineno? Ka en koro ng'ama koro dongo, koro en osea gini odongo high school, mago adolescents, kata 18 years and above, wadwani mondo onind around 9 to 10 hours. Basto joma dongo kabisa, kata kiti sleep hours dhi matin, koro nyalo nindo 7 to 8 hours. Kapo nono ni nyathini ok onindo seche madwarore gi to mana kaka nipimo cha gik moko ok dhi timore e yo makare. Wantiere kod jok moko ma samoro nindo ok ginind maber ahinya, seche 7 kaka iwacho no, seche 8 kaka iwacho no. Thothne ang'o mamiyo ng'ato ok nyal nindo e yo makare? Kata ang'o mamiyo nindo mar ng'ato nyalo bedo interrupted ma ochako nindo to chiew kod weche ma kamago? Adwani mondo mi apar ni jahera mar chenro ni chenro ni ikelonwa kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo to beche bende ogonyore ne familia mari duto te. Ka Equity Afya wantiere kod kit thieth mopogore opogore ne ji duto te, tiende ni ng'ato ka ng'ato. Equity Afya biro timo ang'o? Gibiro wuotho kodi wuodhe duto te chakre nyaka seche midwa chako bedo kod familia mari, kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mayach nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Gikonyo e tayi e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod mano mar min mare, kowuok seche mochako lak nyaka seche ma itimo ne chenjo. Nitiere chenro mar ng'ato owuon bende ka Equity Afya e familia mari, ng'ato ka ng'ato biro yudo gima ber kata weche ma ngima makare modwani mondo mi oyudi. Equity Afya en your caring health partner. En kamano koso? Kabisa. Equity Afya waheru to watiyo kodu maber. Kintiere kaka wadwani mondo nini kidwaro special care wami karibu Equity Afya. Ne wang'iyo kacha nindo ma samoro ng'ato ok ninde yo makare, en gi nindo machapni, ochako nindo kar dakika 7 dakika 10 cha, samoro kawo dakika 30. Kaito seche modonjo e stage 1 N1 kacha, iyudo ka en chapni nindo maonge kwe. Thothne ma ang'o matimore momiyo ma nyalo timore ne ng'ato? Koro mago en shida mabiro ma waluongo gi disorders of sleep. To disorders of sleep gieki wanyalo classify giga. En primary disorder gi secondary disorder. Primary en nindo niendi ama wan godo gi shida ama timo koro gik moko gieki timore. Koro ayudo shida mar nindo. Basto secondary causes mag sleep gi gin gik moko ma in godo mabiro matimo mondo koro kik nindi. Nindo tinyalo nindo, lakini gik moko mabiro outside ma in godo e dendi ni kata maluori e aluorani magike matimo mondo kik nindi. Koro gin primary gi secondary. Ineno? Koro wanyalo wacho kendo ni ntiere kaka kendo wanyalo classify gi. Sawa? Lakini kika dhie classification moko. Sawa? Lakini gipogore opogore, causes gi opogore. For example, inyalo bet gi wacho ni parasomnia, ntiere dysomnia, baso ntiere gi sleep related movements. Mano ginene classification ma watiyo godo kaka daktache waluongo ni DSM-5. Koro jok ma gin gi parasomnia, dendgi samo chako nindo chande, ntiere gik moko ma dende bende timo. Ntiere activities moko ma dende bende timo. Ochapni ogwecho, ineno, seche moko nyalo yudo ni ochiewo kata owuotho, lakini en nindo. To onyalo biro mochung' mbele ni lakini ok owuo, to ng'i. Baso bang'e ang' odogi to dhi oninde. Ineno? Jok manigi
kategori maluongo ni dysomnia en gi problem mar chako nindo chake nindo mantiere problem kata dhi mbele gi nindo miye shida. Koro seche moko nyalo chako niendi ochako gi N1 ochako niendi to dok kendo chiewo. Ochako nindo to dok kendo chiewo. Baso kendo nitiere sleep related movement. Magi koro yudo ng'ato ni ndio inindo to nitiere gik moko ma bende itimo sama inindo ni. Nyalo yudo ni kayo laki, wuoyo, timo ang'o, go mbaka. Neno. Magi classes ma wan godo magi ginen. To ka wawe classes adwa ni mondo mi walera ne gigo ma samoro nyalo miyo ng'ato ok bed gi nindo makare ma bende sipimonwa kacha ni gin sleep disorders ma bende wacheno kacha ni biro kotenore kod gik mopogore opogore gi nyalo bedo ang'o nikech oseneno importance kata ber mar nindo gima nindo konyo godo. Koro adwa ni mondo mi ipuonj ogandawa ni kineno magi makatimore e kit ngimani to nyalo rocho kaka idhi nindo. To seche morocho kaka inindo gik monego bed ni timore obwongo kaka temperature mar del onego bed ni dhi piny, kaka dundo ni gwecho onego bed ni dhi piny cha ok bi timore e yo makare. Kanye madwa ni mondo mi mulna matin kapok wadonje classifications ma bende apani bet tut matin tadwa ni mondo wayud gini gimalo kama to mondo mi okonyo oganda wa. Erokamano. Na wach kamano ni nitiere nyithindo ma pod winjo gi be to wapuonjo gi ga lakini koro wawach ne oganda maber. Koro nitiere gik motimore. Idwa dhi nindo timadho kahawa. Chunyi dhi goyo ng'wech. Ok inyal nindo biro lal. Ineno? Imadho ndawa. Chunyi gwecho ahinya. Ineno? Nitiere gik moko mathago pachi. Stress, in gi depression, ng'at moro nolal, pesa ni biashara notimore nade, mtokni motimo magi koro chandi, ok inyal nindo. Seche moko kata intiere gi tuo moro bende machandi. Ineno? Intiere gi tuo moro machandi madware mondo idhi ne laktar mondo konyi. Lakini pok idhi. Koro tuo nindo biro koro wacho ni adundo ni goyo ng'wech. Ok inyal nindo ka adundo ni goyo matek. Inyalo bet gi problem mar thyroid. Ka in gi thyroid to dendi ginene tiyo matek, adundo ni goyo matek, pressure dhi malo, dendi rami, ineno. Koro gik moko kaka magieki. Aya. Itimo exercise, iringo, itimo ang'o ni basta idwa dhi nindo ok dhi biro. Ineno. Iketo thum goyo matek. Ing'iyo radio manyien, ing'iyo ginene tigo thum mamit, matek. Nindo ok nyal biro maber. Kata kobiro to ng'ado. Obiro to ng'ado. Ineno. Koro magi biro timo mondo kiki nind maber. To koro ma wadwa ni mondo bang'e wadwa ni mondo wa correct gi. Yeah. Ma gima daktari waleronwa kanyo ni nitiere gigo ma inowuon inyalo timo ma ne roch kaka inindo. Kako leronwa kacha seche ma pok idhi nindo en ang'o gini michamo, en ang'o gini mimadho, en ang'o gini mitimo, en ang'o gini activities mage mitimo ma nyalo interfere kod nindo. Sleeping positions kata nindo makare thothni nyalo interfere kod kaka ng'ato nindo koso? Nitiere kaka wadwa ni mondo ng'ato nindi. Recommend ni ng'ato nindi gi koracham. Itoni koracham e kuma adundo ni goye. Inindi gi side gi koracham. Koro kitimo kama nindo nitiere kaka kori yawre koro maber. Kik inind gi toki kama endi. Wadwa ni inind gi side koracham, inyalo lokori inind gi korachip lakini nindo gi toki tek. Kinindo wiyi mondo biye malo, ikete pilo, iten gi pilo mondo oyawe airway nindo moginen. But nitiere gik moko kaka inyalo yudo ni nitiere gi problem moko manonyuoli godo kata en nyathi kata ng'ama duong' nonyuoli godo. Problem kaka waluongo gi ni maxillofacial deformities, problems maniloso godo wang'i gi idhogi. Koro inyalo yudo ni seche moko kaka inindo to lewi donjo e iye kocha e duondi to dino kacha matin. Koro nitiere kaka wadwaro mondo inindi intie kaka iten wiyi obede malo to oyawe matin koro obede ka gine kamano. Baso kiki wadwa ni mondo inindi gi side left kata gi right. Antie jok moko machwe ahinya waluongo ni obesity. Magi bende biro timo ni ginene e ko mari kidwa temo yueyo kama nindo tinyalo yudo ni kanyendo tin. Koro lewi kodonjo kacha chande matin kodok chien matin inde to dino kacha chande. Waluongo ni obstructive sleep apnea. Kiyie anyalo nyiso. Koro uneno kaka mae. Kako nindo ng'ato ginene muya donjo gi umi, seche moko nyalo donjo gi dhogi.
odwa ni mondo ium dhogi bas ywe gi umi. Lakini tie jok moko mok nyal en gi adenoids en gango koro ok nyal yweyo gi magi. To magi ko be kero shida mar nindo. Magi ko nyaka ukelnwa. Koro ka muya donjo kama endi to biro kandi to dware mondo donje uvula ka nitie soft palate nitie ka. Koro ka endi kik dinre gita ma endi en lewi kik dinre ma kik bi ka endi mondo din ka endi modwa ni mondo gine ne okal. Ko ae umi to bi donji ko ae dhogi to bi kama endi to donjo to dhi odhi e lungs mari. Koro nitie jok ma koro ma nitiere kaka en gi problems mage ma gine lewe ni dino ka Koro ko dino ka koro ka endi bet mana matin. Koro kata kotemo yweyo tineno ko odino ka matin kende ama donjo. Tinyalo yudo ko timang'o otwaro. Koro otwaro nikech gine ni endi vibrate otemo diyo mondo donji. Ma endi biro koro timo ok nyal nindo. Koro itemo neno kama ni tichiewo nikech onge muya madonjo. Nwasebedo kod sleep apnea chandruok mar apnea e penj laktar ka po nono ni no bai to wabro chako ayude odiechieng' machielo. Kata kamano daktari otemo leronwa matin. Iwacho kata ni kaber to ng'ato kik nind gi toki nikech ang'o? Nikech ineno sami iweyo kitemo yweyo tidbiro neno ka kori biro malo kori biro mbele mondo oyud space mar ginene muya donji. To ineno kinindo gi koki to koro ing'eni idiyo nikech sama idiye koro kata ka balloon chande sama muya donjo to balloon endo ok yawre moromo. Koro yawre mana matin niendi to matin niendi koro ok rom. To koro kotin kama nendo manendo nyaka chiewi nikech dendi biro chako react ni ok ayud gine muya moromo. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu chenro ni zero kod Equity Afya. Yiena mondo mi wakawie yweyo mana matin ka waduogo tidhi yudo thuolo makende mar go mbaka kod laktar mondo mi ipenje penjo mopogore opogore. Iwacho kata ni joma mine wachoga kata jogo molonye weche mag rito pien del ni kik nind gi bath wang'i ahinya ni kinindo gi bath wang'i ahinya to moro dhi ketho pien dendi kenindo goda ahinya ni nind gi toki. Daktari nyisowa kacha ni kik nind gi toki to nind gi bathi acham kata chich. Onego bed ni waluwo mane kik isudi nyaka Ramogi ajwang'. Bende in wi beradier? Ere karan, nyisauru. In wi beradier? Ere kaka karan nyalo chopo ka? Nyako ni ringo neko. Ing'eyo ni in pok itang'o nwa osiepe mihero. Ere kaka en onyalo nyisowa to gin ne giro keny kind korona? In nyis Vikram, obiwa rom kata dichiel. Anatimo tich mang'eny mondo andis rumni. Aheri, karan, bodaka. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, umbe landore kod ang'oa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidienyi ni adwa ni wago kodi mbaka adwa ni mondo penj laktar penjo duto tema inyalo bedo godo nembni ma wang simu nitiere TV mari inyalo yudo kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar inyalo yudo kokalo page wa mar penj laktar mano Facebook page an bende inyalo yudo kokalo Facebook page na en _Joseph nyar Joseph. Kata kamano de aher mondo mi wayude utebende kokalo yor SMS penjo tema inyalo bedo godo ne jogo mok nyal nindo completely. Gisetemo kaka ni wacho cha okoketo thum matek oko madho kahawa oko exercise kapok odhi nindo to pod nindo tamore thothne kaka laktar inyalo recommend ni mondo mi otim ang'o?
Erokamano. Mokwongo adwaro mondo awuoye gimoro waluongo ni sleep hygiene. Mondo inind maber, wa recommend ni nitiere gik moko manyalo konyi mondo inind maber. Yiena mondo mi akaw simu mondi kapok wadhi nyime. Halo, penj laktar? Halo, penj laktar? Machiegni? Saya sebuah kami bertahu Jolika. Ada penj laktar ni ko poni acakon ni na to ka buo imam na ka tijero. Kata naka ingin maler ka be ma oka buo ni dilo tieno. Ma nyanyi sira ni sira moro. Erokamano ahinya. Ma en kopodhe nindo to ok obuogi, ok otimo nyaka piny ru ma chieng' tuji. Ma aber koso ma ok ber. Erokamano. Koro kinindo kama nindo tiende ni niol ahinya to ber kinindo. Ber kinindo. Nikech wadwa ni mondo idhi e stages gi kite inind gi te e otieno achiel. Ok ni nindo matin kawuono, inindo matin godiochieng', inindo kamano. Kininde gotieno kama nindo te onge rach. Inindo maber, ya stage 1, idonjo stage 2, stage 3, idonjo nyaka 4, bang'e ni chiew. Nyalo yudo ni seche moko ni chiew, lakini ok inyal paro nikech ni iol ahinya. Halo Ken, penj laktar? Halo? Halo? Machiegni, penj laktar? Erokamano nyathuru Ruth Agoni, erokamano kuom chopo ku Ramogi Radio. Kawuono amotho daktari no msawa. Akaw. Erokamano. Koro daktari an notimna operation last year mar heart. To dwe mara 9. Chakre diere no ero aonge gi nindo mang'eny. Nindo tin kabisa kuoma. To gima lich ahinya ni ok anyal paro gima notimore nyoro. Koro ema nagombo mondo ang'e ni to ang'o matima. Kich ok anyal paro gima notimore. Ija higni adi Ken? Notimore nyoro. Ija higni adi Ken? An ja 60 years sani. Notimna operation last year mar heart. One of mitral valve nobedo replaced. Erokamano ahinya. Yiena mondo mi atude gi simu machielo, wadhi duoki Ken. Halo, penj laktar? Halo? Halo. Machiegni, penj laktar? Dongi sana rit matin. Ng'ato nyalo pod wuoyo. Awinji dhi nyime. Aya. Nenore ni ok watudre yo makare. Adwa ni waduok Ken. Ken case neno serious matin. Gimomiyo en serious, ok wanyal paro gima notimore nyoro. Nikech higni gi 60 ok onego bed nosechako bedo gi memory loss ma strong kamano. Nindo bende onge. Debe ni ang'o matimore e ngima Ken? Nyalo bet gik moko mang'eny timore e dende. Kapok idwoko Ken yiena mondo mi akaw simu achiel. Halo, penj laktar? Hello? Machiegni? Hello? Awinji, penj laktar? Penjo niya. Yiena mondo mi waduok Ken kapod wamanyo kaka wanyalo winjo jowagi e yo maler. Koro process mar surgery wuon en stressful. To en surgery maduong', en surgery mar heart. En major. En major surgery. Koro nyalo bet process mar anesthesia niendo, ng'ato kiteri kidonje to ng'ato nyalo bet mokwongo stigma gi luor mabiro kanyendo nyalo bet ka o affecte. To seche moko onyalo yudo ni en gi psychological problem matimo oluor ni gimoro nyalo timore kendo gi surgery manotimne ni. Koro magi e part of the stress and depression matimo mondo ng'ato kik nindi. Nyalo bet ni kata seche moko chunyeno bende kaka ogwecho. Seche moko pok oyudo rhythm mar gwecho kaka nogwecho chon, koro pod body timo adjustment. Nyalo yudo ni seche moko ringo, seche moko dok piny. To ne wawacho kacha chande ni wadwa ni mondo chuny mondo dhiye piny mondo sami nindo to chuny nyaka gwecho, adundo nindo nyaka doge piny. Nyalo yudo ni pod oringo matek, to koringo matek kama nindo to timo mondo kik ginen kik oyud nindo. To koro ka ok onind maber kama endi koro interfere gi memory. Koro memoryless nindo biro en secondary feature. En gima biro nikech nitiere gima time. To gima time en ni ok onind maber. To ok onind maber nikech operation manotimo. Koro way forward, abiro kwayo mondo ibine daktari, wuo gi daktari ni to ging'i kabe ginyalo yudo kata counselor bende wuo kodi
to ging'i kantiere gimoro kendo e dendi nindo nyalo bet kendo seche moko en gi shida mar thyroid nyalo bet gang'o mageko te mondo ng'i. Yena mondo mi akaw simb Lorin kata wabodogo ir Ken kanyo nikech hapa nitiere gimoro monego bed ni wacho ne Ken mapok iwacho ne. Lorin, halo, penj laktar. Hello, penj laktar. Lorin from Nairobi. Machiegni Lorin. Penjo ni akipenjo jana around 9 years. So konindo tichiel. Ochung' nyamanya ochung' tichiel to manyo gik mara ajibili. Ora shindwa ni tiba emo onyalo bedo tiyo person condition no kaele. Ochung' piyo piyo to chako manyo gik maonge. Nyathi ma jahigni 9 ka gima obuok tichiewe to chung' dichiel ochung' piyo to chako manyo gik maonge. Koro erokamano kuom ginene kuom penjo nendo. Koro nawacho ni nitiere gik moko agombo mondo ing'e ni nitiere gik moko manyalo interfere gi kaka nyathi bende dongo to obiro bet related kendo gi nendo. Nyathi nyalo bet gi condition mane pok i-diagnose kaka autism, hyperactivity disorder, gang'o. Ineno? Condition kaka mageko nyalo timo ng'ato dwa mana timo gik moko ok onyal bet mos. Koro seche moko nyalo bet gi undiagnosed autism nikech autism en spectrum, nyithindo nigi at different levels. Ineno? Different levels. En condition ma nyithindo nigi different levels mag puonjruok, learning difficulties, lakini nitiere gik motimo. Ineno? Gik motimo. Koro onyalo bet gi one of those wadwa ni mane mondo ibi ine laktar kata nyalo biro waneri kata ine Equity machiegni kata idhi ine daktari machiegni kodi mondo daktari opimne gini timne nyathini nonro mondo atim nonro matut. Adwa kawo simu moro ka amar Jacqueline, kik wiyi wil kod wach Ken, waduogo ir Ken. Jacqueline, halo, penj laktar. Halo, machiegni penj laktar. Jacqueline kawuok mabisi. Penjo daktari niya. Anyalo bedo ni anindo maber gotieno kendo onge gimoro amora machanda, onge gi paro moro amora, gima tiyo matek gotieno be onge. To ka atiyo gokinyi koka nindo tatinga moingo kata kaka nanindo gotieno, nyalo bedo ni mana ang'o matimore. Matimore nega ji mang'eny. Inindo aninda maber to kichungo kinyi koka nindo koko kasi ma kaka itimri onge. Mane chandruok ma Jacqueline nitiere go. Yena mondo mi akaw machielo kato watudgi. Penj laktar, halo. Hello. Machiegni? Oyimore ahinya, machiegni? Penjo. Apenjo niya. Wawinji dhi nyime. Apenjo ni to miyo mayach to ang'o momiyo? Miyo mayach ang'o momiyo? Ok omedo maber. Ipodori apuodha moka ilan. Erokamano ahinya. Mina nyathino nyuka kata chak kiyie. Wantiere kacha kod penjo mane wacho kacha ni ang'o momiyo ng'ato nyalo nindo maber to kochiewo gokinyi koka nindo kase ma kaka otimre onge. Kaito miyo mapek bende mapuodore apuoda ok nind maber. Debe ni ang'o matimore? Koro ka ni nindo to pod ichiewo lakini pod in gi nindo, nyalo bet ni i-change gima oluongo ni circadian rhythm. Circadian rhythm en pattern mar nindo kaka dendi opuonjorega. Koro kong'ega ni seche moko inindo ga saa 3 to kochopo saa 3 kende iwinjo ka nindo biro koro ichako nindo baso kiloke koro idwa chako nindo saa 2 kata inind saa 5 saa 6 koro ibiro nindo nyaka gokinyi but ka ng'ichiewo rhythm chande pod dwaro ntiere pod odwaro ne mondo itiek mare kaka nopango cha koro manindo nyalo bet koro gima odwaro solution ni ibed gi pattern achiel mar nindo pattern achiel mar nindo ka en saa 4 imedwa dhi nindo to gine kochopo saa 4 to sim gik moko to chak nindo iwe nindo kendo gine godiochieng iwe nindo godiochieng mondo ininda itiek gotieno basi ipuonjri koro bed godiochieng kata kinindo to kik inind mokalo dakika 20 godiochieng mama mayach ding'eny ok wadwa ni ok wa expect ni intiere gi shida mar nindo nindo ng'eny ga seche ma ng'ato pek ok wadwa ni mondo ok wane ka be inyalo bet gi shida mar nindo ka iyach
lakini inyalo bet gi shida mar nindo ka nitiere gimoro matimore e dendi seche moko in gi rembi ni piny hemoglobin ni piny hemoglobin ni piny koro biro timo chunyi sami ne to chunyi chande kar dok piny to ogo ng'wech mondo oyud oxygen moromo nikech rembi ni piny dine daktari nikech in pregnancy hemoglobin dhiga piny daktari odhi oneni obiro yudo problem nendo obiro konyo apani mano en gima onego bed ni okawo mapek nikech seche ma ng'ama miyo pek thothne olo bedo mang'eny nindo bedo mang'eny to mana kaka iwachono adier one laktar opimne laktar mondo mi kapo nono ni remo ema nyalo bet nodok piny tablets mumiyoga mine ka mondo mi umiye. Wadwa dok ir Ken notimne surgery mar chuny mar adundo entiere kod chandruok mar nindo. Iwacho ni nitiere gik moko ma samoro pok nodok e wang'e. Memory loss ka abende iwacho kacha ni nyaka bedie ni pod ei obwongo ne pod en ei surgery kacha. Ere kaka onyalo wuok kuma entiere cha, ere kaka onyalo boost memory ne, nikech gima notimore nyoro ka ber to onego bed ni ng'ato paro. Mulna kaka Ken nyalo boost memory ne, gima onyalo timo kod kata kapo nono notudore kod johocho. Johocho onyalo yudo kanye mayot mondo mi oyud kaka inyalo konye. Wabiro chako gi johocho. Johocho yudore e osiptal, inyalo biro kata wantiere gi johocho. That is counselors, wantiere godo. Lakini odhi one mokwongo the primary doctor, daktari mokwongo. One ka nitiere gimoro e system mare matimo ok oyud memory maber to ginene. Kawa kanyendo wadwa neno ni wadwa ni mondo daktari dhi neno ka chunye nendo pod gwecho maber koso entiere gi issue. Nitiere test ma watimo gani kabe wane kaka chunye nendo pod tiyo. Lakini e memory koro kidwa ni mondo improve memory mari inyalo timo ang'o? Nitiere active gimoro timore titemo pare iwuon. Nyalo ng'isa nyingi paso dakika 5 kendo adwa paro. Ing'isa ni nyingi en ng'a? Ineno en active memory. Baso itim gini ding'eny mondo wi nikech itemo puonjo brain ni nikech brain bende nyaki train brain itimo training nikech gimoro amora e dendi ni endi en training mar brain no. Koro ichako traine paro gik moko, itraine neno colors, itraine gik moko kama kata pani okan laktar to kotende kod seche mane watimo chenro ikruok mar chenro ni bende gik ma nyalo konye kuom ranyisi kapono ni en gi diary ne kata notebook to nyalo timo mondo mi ondik mang'eny. Seche ma indiko no to yot mondo mi par gima ne ndiko kaito kiny inyalo somo ni anyoro ni ndiko magi. Koro konyi bende paro ti jog memory ti jog brain to maduong' moloyo Ken tematek mondo mi ine laktar mondo mi yud kaka inyalo konyi. Kapok inindo inyalo madho chak. Chak nitiere gi hormone gi chemical waluongo ni tryptophan. Chak konyo ga ni medo nindo. Kidwa nindo kendo room ni nyaka bed temperature moromo. Kik obed maliet ahinya to kik obed mang'ich ahinya. Room ni obed isimo taya. Kik inind gi taya e ginene. Nikech hormone mar nindo, melatonin nindo igole sama taya. Gimo miyo wanindo ga gotieno nikech koro onge chieng', ineno, onge chieng' koro light bende onge, ineno. Wadwa ni mondo kidhi nindo kacha chande to area nindo beda beta mang'ich, onge koko enang'o ena nindo. Rwak soksi kirwako to biro oro signal ne brain ni koro wadwa nindo. Koro dendi koro ng'eyo ni sani en sa nindo, sani en sa rest, ineno. Basto gik moko paro mang'eny ng'ang'o gik ma ok inyal loko weri godo, gik minyalo loko temi loki, lakini ma ok inyal loko wene Nyasaye. Dwar counselor, iwuo gi counselor biro konyi gine. Basto diet awacho ni wamadh chak kapok wanindo konyowa gine. Kik imadh kong'o kapok inindo nikech kong'o ok kony gi nindo. Ka en chak to bed chak mamor kik ikete sukari biro miyo adundo gwecho matek, kik ikete majan biro miyo adundo bende gwecho matek. Ne jogo mohero nindo ahinya seche mag odiechieng', chandruoggi en ang'o koso ma ok en chandruok kata matin? Ng'at ma yudore konindo sama ok odwa nindo, mano to nitiere shida. Nikech seche moko dwaro ni mondo oti, lakini nindo make. Imagine ka in japuonj titemo puonjo to nindo maki sama indike blackboard. Ineno? Koro manindo en shida. Kata wuotho, sama wuotho ka itiyo industry, inyalo yudo accidents mang'eny. Kiwuotho e town to nindo maki. Mtoka nyalo gweyi nikech ok in alert, ok inen. Magi eko gin problem. So magi eko wadwa ni mondo obir daktari, bi wang'i to wakonyi loso magi. Wach mogik miweyowa godo kod kama inyalo yudie kachiel kod namba mar simu. Erokamano. Koro nyinga Daktari Fredrick Kotieno, an jaseme. Inyalo yuda e namba mar 0700 346
436 indiko na message. Kibiro Equity Afya inyalo yuda Equity Afya Marongai. Kibiro kacha tibiro yuda. Ka in town to wacha ni adwaro no Dr. Frederick inyalo dhi ginene Moi Avenue kata inyalo dhi Nairobi West Hospital jogeko mageko pod gibiro luonga. Erokamano adwaro ni mondo anyisu ni nindo ber. Kinindo to dendi bedo healthy. Tinyalo tiyo maber, tinyalo bet more productive, tibiro dongo maber, tibiro enjoy life. Ka ok inind moromo, tuoche biro, tuoche mag adundo, tuoche mag diabetes, tuoche mag thyroid, tuoche mag gimoro amora biro. Erokamano, Nyasaye ogwedhu, ahero. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Parnegi uru kata ging'eyo kapok inindo kik iruka ahinya. Kapo nindo chandi madh glas achiel mar chak mamor mor. To bende kaber kik ichiem ni itidhip igorie pien. Chiem kaw seche madhi 2 seche madhi 3 kapok idhi nindo mondo mi chiemo cha oregre dendi. Ma kidhi nindo to dendi bet yot matin. To mano kende bed kod pattern mar nindo. Ma ka en saa 3 to tem matek saa 3 no item mondo mi nindi. Kitime ma kuom thuolo matin tibiro yudo ka dendi bro adjust body clock kati biro papa ka seche go to nindo teri tichiewo e seche mowinjore. Ne jogo picha mawa ero uru kamano makende. Ne director na Lindsay ero kamano mathoth. Ne producer na Pape Chokoth ero kamano. Ne njahera mar chenro ni wakete mana ka mondo mi wamed puonjore. Ani luonga ni Ruth Otieno ngima en mwandu oriti masani.